Duol makedo kod mibadhi pacho ka indie koro kone od bura mondo kik gipuodh gwelo mar gavana machon ma Kakamega miluongo ni Wycliffe Oparanya ne lemo mar telo ne migawo mar riwruoge saga kod ohelni matindo. EACC wacho ni Oparanya ni kod buche mag mibadhi ma pod inono kendo ok ber ka od bura odayo dhoge ne lemo nendo. Walter Nyambaga miwa ler mar wachni. Kaka yoro dimbo bidhruok kod kedo kod mibadhi pacho ka duol makedo kod mibadhi EACC wuok tung mosuo kod gavana machon ma Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya kendo pimo ne muya. E barua mochwe kogno kod jata tije mar EACC Toli Mbarak koro dwaro ni mondo kik od bura puodhi Oparanya ne lemo mar bedo jatend migawo mar ohelni matindo to kod riwruoge mag saga. E barua mochwe kogno kod jata tije mar EACC Toli Mbarak olero ni Oparanya itudo kod mibadhi kinde mane en apisi kaka gavana ma Kakamega bende gitielo ni jatelo no gisani nono kod apisi mar jomin buche ODPP. E barua no gilero ni Oparanya oyudre kod mwandu moko mane oyude yo mok ler ka esechego bende an kod bura mar mibadhi madhi nyime doho. EACC okone kamiti mapodho jogo mogwel ni negi oro kwayo mar ng'wano omenda mar Oparanya maromo silings $28,900,000. Higa mokalo dwe mar 8 duol mar EACC ne odayo dho Oparanya ewi weche mibadhi mar silings $1.3 ma duolno nono ka dibed ni ne olal e lwete e thuolo mare mar bedo kaka gavana kuom higni 10. EACC nodhi nyaka Fweko dalane ma Butere kimanyo neno moko matude kod mibadhi. Dweche 5 mokalo Oparanya ne oda dhoge log tich mar EACC kimanyo adieri e weche moko mag mibadhi. EACC achien ne ochwalo tese moko 27 ne apisi mar jomin buche matudo Oparanya kod mibadhi manyalo romo silings $56.7 magitimore kodong' mana seche to od bura chako dayo dho jogo mogwel ne lemo mag telo ne migepe sirikal mar Kenya Kwanza. Oparanya en achiel kuom jotelo mag ODM manyocha jatend piny ogwel lemo mag telo. Moko en jaod bura mogwel John Mbadi, jaod bura ma Ogunjo Opiyo Wandayi to kod gavana machon ma Mombasa Ali Hassan Joho maduto rito puotho kod od bura. Walter Nyambaga, Ramogi TV.